Jagoro mar arita Laktar Raymond Omolo dhi nyime kod go debe ne rekod mar dongruok ma jatend piny William Ruto e gwenge duto ma pacho kae kendo kwayo jo Kenya mondo obi omiye thuolo machielo mar tieko chenro ma kamago kendo tero Kenya nyime e yiero maduong' mabiro. Ka oloso e kinde chenro mar solo omenda mag grube mag wakeini e gwenge ma Nyando, Omolo wacho ni gwenge ma Kaluo medo yudo chenro ma opogore mag dongruok kaka apeyni, chirni, pi maler e kind mamoko. Kamano bende okwayo rowere kik yie ti kodgi marach e nyayo timbe njore, ahinya kosiemo josiasa matiyo kodgi e yo maundu. Nitie gwenge ma ji ong'iyo ka gik moko dhi adhiya maber, to kochopo thurwa ka to koro chandogi. Emomiyo wasewinjore gi jotelogi ni weche ma thurwa ka mondo walokgi gibed maber. Nderni wa osekethore higni mang'eny, to ok ni kawuono eka wabedo gi sirikal. Pok wabedo gi sitima moromo, pi pok wabedo godo moromo. Ei Nyando kaendi pi osechandowa higni mang'eny. To nyaka ne Ruto donji, osekelonwa pesa kaendi ka Lake Basin ogeronwa dikes. Omiyo kawuono kata ka ne koth chwe piny thurwa ka, to jo-Nyando ok chandre kaka nche gichandore chien kucho. To mano pok oromo. Onego bed ni watimo kilomita 30 mar dike ei Nyando ka. Koro eka watimo 14, pod odong' 16. E higa ma wantie ni, Mbadi noketo ne Lake Basin pesa madhi romo gi timo kilomita 10. Wadwa ni ka higa ni pok orumo to medi mondo wabed ni wach mar pi machando jo-Nyando otimore nade? Gigi ok dwatim kowuok e sirikal sani. Bende ok wadatim kowuok e sirikal kiny kata higa manyien. Manyiso ni nyaka wabed e sirikal kawuono, kiny oruwe nyaka chieng' ma William Ruto wuok 2032. To kata sama owuok no, owuok to wan owewa kanye? Owewa sirikal. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi opuoyo mokalo jatend piny William Ruto kuom dongruoge ma oseketo e tim kendo chwale thuolo ma osebedo e loch ma pacho ka. Bende